Yiero mag riwruok matayo adhula e pacho ka rang'iny mar counties notimore kawuono e counties 43 ne gin yiero mag kombe mag jakom kod jagoro kaachiel kod jochung' mine gi mano ma jokenyo Millicent Adhiambo miyowa ler mathoth. Counties 43 e kind 47 ma pacho kae, jogombulu mag delegates mopuodhi oyure counties mag mopogore ne yiero mag jotelo mag Football Kenya Federation FKF ne kombe mopogore opogore. E kaunti ma Kisumu, yiero notimore paw tuke ma Jomo Kenyatta mayudore Mamboleo kama jolutombolo oyuoro mar yiero jotendgi magihero. E duoko mar yiero no, Kennedy Ouma Okello noyier kaka jakom manyien bang' yudo ombulu 45 ka jono ok odeyo nokawo lemo mar jagoro gi ombulu 38. Morris Mola ema noyier kaka jakeno gi kwan ombulu 44 eka Alex Adhiambo noyudo kom mar jachung' mar mine bang' yudo ombulu 36. Dominic Fidel Otieno Ouru oyier kaka jachung' rowere gi ombulu 41. Jolochgo osingo mar tiyo kanyakla mar chiero adhula e kaunti ma Kisumu to moloyo e kor gwenge ka gisingo mar bedo joratiro kendo nywako pach ji duto manie sekta mar adhula. Kok en wan mwago mpira moko mag jodongo gi to pabni pod lingalinga kama, and we want all these fields to be busy. King'iyo Moi Stadium, king'iyo the isolated one, Jomo Kenyatta Sports Ground. Gin gik moling to giling nikech we have no structure. Mokwongo kabisa adhi chako gi grassroots level, chakre skunde mantiere gi communities clubs mantiere gi ladies team. Pesa mag machako go midonjo e club ogolo 25 wadugo nyaka 10,000. Koro wadhi miyo timbe yot mondo gigo opira. Kato public participation. Ok wadwa ni wadhi ti gi pachwa. Wa involve patch clubs. Mondo clubs patch gigo be watigo. This election was free and fair. We have lost to a worthy candidate, and what we want to do is just now to plan. Koro gisani waketuru wa together kaka jo Kisumu warewore kamora achiel mondo adhula ma Kisumu ka odhi mbele. To e kaunti ma Samburu, James Nolochum noyier Nyalodia kaluwore ni ng'ama ne laro kode kom ne okoyudore. Jokanyo e sekta mar adhula e alwora no okoyo ni mondo med bero weche mag adhula e kor gwenge. Focus yangu kwa ofisi ya FKF president nyechaguliwa na vice na NEC members walete ball mashinani. Ningependa sana kuhimiza national office ambaye watakuja kuchaguliwa tarehe 7 Disemba kwamba pia kuna talanta mashinani, vijana wanafahamu soka sana huko mashinani na wajaribu sana kulete soka kwa grassroots level. Yiero ma kaunti ma Nyandarua ochwal nyime nyaka chieng' ngeso gi bod matayo yiero mag FKF bang' jogo mane laro kom mar kaunti no kod kom mar jagoro tuore ombulu 11 e lemo ka lemo e yiero no mane otimore Olkalou NGCDF Hall. Na leo tumekuwa hapa Olkalou CDF Hall kufanya uchaguzi ya FKF chairman branch ya Nyandarua yenye haikumalizika, lakini sio kwa ubaya, wametai 11-11, so tukaambiwa tutarudi hapa on Saturday ndio tumalizie uchaguzi tuone kama kutapatikana mshindi. Komachielo, yiero mag FKF ne okotimore kaunti za 4 kamoting'o Baringo, Kirinyaga, Makueni kod Tharaka Nithi ni mar onge ng'ama ne ochung' kalaro kom gi jogo mane ni apisi. Millicent Adhiambo, Ramogi TV.